Nya kuna mga juang en tarika uchiela dwe mara abora roki kamara mama itire chenro ni mara Migago gino ni brobedo kodo nyaka wachako nyaka amwa tieki to mokwongo magi weche mwa peko di chenga makawuono. Jood bura ma Azimio kod Kenya Kwanza umedo pogore paro ewi mise mag twak kindgi. Tumefunga maduka yetu ambayo ni mashamba yetu. So you are talking about 3,000 jobs potentially to be lost. Jopur niang maimbo mar Kenya ogolo ywak ewi luara mar kembe ma aluora no. We want to see small breastfeeding corners in our workplace. Weg kembe koro jiw ni oket kuonde ma mine nyalo dhodhe nyithindo. Machiegni nya kora mga juang chenro ni mara Migago ageno ni osebedo kod odiochieng' makare kendo odiochieng' mari dhi e yorno ma nyangafu. Arwaki ni machiegni nyinga en James Opondo. Jaod bura magem Elisha Odhiambo kone piny owacho mar Kenya Kwanza mondo orangne ogai mar Azimio Raila Odinga lemo moro e rang'iny mar piny mangima. Elisha okoni ka omi Raila tich moro mag riwruok mar UR kata AU to liet mag siasa mineno pacho ka biro rumo. Wechegi owacho e kinde iko mar David Omondi manotimore gweng' ma Ahono e woda ma East Game County ma Siaya. An gi geno ni winjruok gima tek e piny ni onge. Kendo ka owetewa motelo ne Azimio kod Kenya Kwanza romo. Nikech bunge jogi duto romo to gombaka madho chai to chiemo. To ka gigo dhogi woko jopiny we ni ji gore. An gi geno ni winjruok dhi bede. To winjruok ok bi focus on sharing sirkal. Wach sharing sirkal to onge. Adwa na nyis joluo mondo nge the truth. Gima nitie en ni wanyalo make sure IBC oyue mondo kidhi tim yiero ji duto bo nigi geno mar go kura mondo ng'ama loto loyo. Office mar official opposition leader dhi bedo created. Magi dhi timre duto. Ana akwayo sirkal ne jakom kaka jatendwa. En ng'ama romre gi tich moro UN. Kata ma climate change, kata ma OAU. Senator ma Vihiga Godfrey Sosi kod jaod bura ma county ma Vihiga Beatrice Dagala nyoro orakore ewi twak migeno ni dhi chakore e kind kweth Azimio kod Kenya Kwanza. Sosi okoni kweth mag Azimio onge kod dwaro mar donje piny owacho ka Beatrice Dagala to okoni ok gibi yie ne Azimio donje sirkal gi tok dot mar rocho agenda mag Kenya Kwanza. Rakruok e kind jotelo nyoti more e iko moro budaiwa e county ma Vihiga. Tukisema tunataka kuongea, hatusemi mambo ya mkati nusu. Hatutaki hiyo kitu ya mkati nusu. Sisi tunataka tuongee mambo ya mwananchi. Cost of living number 1. High taxation number 2. Alafu ingine na fata. Lakini tunaomba viongozi wale wamepewa nafasi ya kuongea, mupatie mazungumuzo nafasi. Imeshika utawala, watu wetu tukae tungoje serikali. Budget ya kwanza ndio hii, na hiyo budget ya kwanza imepelekwa kotini, na tungoje mambo ya maendeleo inakuja. Na nimesikia Osozi anasema anatuma mimi. Wewe ni senator wa hii county na hutatembea peke yako, tulichaguliwa wengi. Wewe uingie kwa wengine, uende kwa Msalia, uambie Msalia umuone kwa ofisi, umwambie mnataka mtembee na yeye tufanye kazi pamoja. Riwruok mar jopuonj mar NATO opoyo lipota pude migao mar somo mar keto jopuonjre mag junior secondary skunde mag primary. Jagoro mar riwruogno Collins Oyu mane twak e county ma Baringo koni jopuonjre go owinjore mana gi skunde primary. Kata kamano koni migao mar somo ne odwa rokni gi keto itim kit somo mar CBC. Aput mane oyier kod jatend piny ne oketo ripod gi ayanga juma ma okalo. Moko kama oting'o golo nying mar secondary skunde mag junior kod senior secondary. Leadership of this union, we cannot afford. CBC now has grade 7, grade 8 and 9 domiciled in primary schools under one head. Solidarity. Solidarity. At the same time,
We cannot afford to categorize schools anymore. And also, we must also take the fact that every other child in this country needs education. Categorization of school brought in a lot of classism, I must say, without any fear. The monkey business going on in Teacher Service Commission, taking away our members who we have recruited in JSS, that monkey business should stop. If they are colluding with other bodies, please, Teacher Service Commission, leave us alone and respect what the presidential party has done. Jopur niang' maimbo mar Kenya ogolo ywak ka owacho ni chungo chenro mag rego niang' e kembe mag sukari dhi weyogi kod midhiero maduong' ni mar yuto margi ni kuom niang'. Jopur olero ni gin kod niang' mosetegno kendo giikore mar regogi nikech yuto margi nyalo biro rochore mokalo. Kata kamano chunga mar rego niang' sukari kidek medo hinyogi. Giywago rochruok mar lwasi mar tich ne jogo mapidho familia kokalo e tije mapile ka pile mabiro koda pur niang'. Tumefunga maduka yetu ambayo ni mashamba yetu ambayo tumekuwa tukitegemea kwa kupanda na kuuza miwa ili tuweze kukimu maisha ya watoto wetu na majirani wetu. Biashara imerudi chini, hata vyakula havipatikani kwa njia rahisi, kwa maana miwa ikiweko lazima chakula ipatikane, biashara itaendelea. If you look at the back of me and in front of me, you can see a huge pool of tractors in excess of 1,000. If you look on the other side, again, the same number of the hauling trucks in excess of 1,000. What that translates into insofar as human capital is concerned, each tractor is actually manned by 3 members of staff. That is 1 driver and 2 assistants. And the same applies to the trucks. So you are talking about 3,000 jobs potentially to be lost. Kembe mandiko jotich e kaunti ma Kakamega okwa mondo mi oger kuonde dhodho nyithindo mondo mi jotich thuolo mar dhodho nyithindo mani piny mar dweche 6 kata e kinde ma gintiere e tich ma ne oyangi kod lakteche mane twak e kinde nyasi mar dhialo juma mar ber thuno ne nyithindo ahinya to mani piny mar dweche 6. Jaod gavana ma Kakamega Janet Kasili Barasa okoni nyithindo matindo owinjo mi thuno maber kendo mine owinjo lure kod chike mag laktare kinde mag nyuol. Bende jatend migawo mar thieth e kaunti no okoni owinjo olos chik mabiro miyo jotije thuolo mar dhodho nyithindo ka gin e tich. Kunyonyesha sio kitu rahisi, sio automatic ya kwamba kila mama mwenye amezaliwa anajua kunyonyesha. Breastfeeding is a learned skill, lazima afundishwe. Na ndio sababu kwa kitengo cha afya tumeungana na wamama huko vijijini na tukaform support groups ili waweze kusaidiana kunyonyesha. We want to see small breastfeeding corners in our workplace. Whether it is at the hospital or at Kenafia, like Dr. Lila is saying, or in the First Lady's office, if I have a breastfeeding mother. And we have to have all this in every place. We also need breastfeeding areas in our institutions of learning, especially in our polytechnics and universities, to enable our learners to breastfeed their babies. Tusaidiane, tupatie watoto wetu mawaidha, wasipate mimba mapema, wamalize shule, waolewe kihalali, kisha wapate watoto. Jatend chenro mag thieth e kaunti ma Meru kwa jopiny ahinya to e kaunti ma Meru mondo bed ka limo ute thieth mar timo pim mag kansa kaka achiel kuom yore mag kedo kod kansa kapok otegno. Susan Gaki koni kaunti ma Meru en achiel kuom kauntis e pacho ka ma otelo kod kwana mamalo mar jotuo kansa kendo gichiwore mar chako puonjo jopiny ber mar timo pim ma omondo. Riwruok matimo nonro mag thieth e pacho ka Kemri okone gitimo nonro mabiro konyogi yango ne jogo kaponi gundgi nitiere kod tuo kansa ma nyalo konyogi reso ngima ji ma samoro nyalo bedo gi kansa nikech gundgi.
na saratani itaendelea kuwa na watu wengi miaka ijayo. Kwa hivyo ni mzuri sisi kama Wanakenya, sisi kama wananchi, sisi wenyewe, everybody to know about cancer and to be able to be aware about cancer, because cancer will not reduce. Cancer will be more common in coming years. Diet is a major contributor of the cancers of this country today. We find that nowadays we are taking a lot of refined food. Any food which leaves farm and passes a factory to reach your plate or your table, hiyo chakula sio mzuri. That food is not good. The other risk factor is actually taking a lot of sugar, and also foods which are converted to sugar very fast. People are coming for screening, especially when we are doing the outreaches. They are coming for screening because we usually do with the Beyond Zero in different areas where we have outreaches. People are really coming in numbers. Kabla tuongeze awareness creation, tulikuwa tunaona wagonjwa wakikuja in for stage 3 and stage 4, especially stage 4, prognosis is very poor or bad. But because of the awareness creation, people are coming to our facilities wakati unaofaa, na tumereduce cases is stage 3, stage 4, because when we detect in stage 1 and stage 2, prognosis improve kwa njia mzuri sana. Tujue mapema mbele ya kansa kuingia yenyewe. Tena tujue vile tutaweza kuzuia hii mambo ile inaleta kansa. Hata tuliambiwa kansa haina uchungu, lakini wakati inamaliza kabisa effect ya kansa mwisho stage ya stage 4 ile ya mwisho. Kamiti ma od bura marango weche arita kwe ochako limbe e gwenge mag Baringo South, Baringo North kod ati mar menyo chala mar arita kwe mosebedo ka irocho kod jokuo jamni kotelnegi kod jood bura ma Saku Didoraso. Komiti no selimo Kasila Arabal Kasipandasum Chemorongion kod Kiserian mayudore Baringo South gitimo limbe kunde ma arita osewe okasi kunde lora oganda bende owito ngimagi ka jamni bende ne oyombugo gibiro timo twak gi jodaka kendo loso lipota milipedi e od bura. Kwa pastoralist areas ndio watu wanamiliki bunduki haramu, so there must be disarmament. Wewe kama unafikiri utakuwa na bunduki haramu kuangamiza wengine, then the law must catch up with you. Hii ni mambo kali. Shukrani kwa kukuja, umesikia. Mambo ya barabara ya security, yeye amepokea, makofi kwake. Mambo ya NPR kuongezwa, wamesikia. Hiyo nyingine. Mambo tena ya kusaidia sisi vyakula na yale ya kuchenga naye manyumba tunaporudi huko tuangaliwe, wamesikia. Tumedisplaciwa na tungeomba sana kwamba tuwe resettled na tuwe compensated. Watu 101 wameuliwa, watu 73 wameumizwa, mifugo karibu milioni maelfu kadhaa ambaye zimeibwa na ziko mikononi ya wakora. Ile mashule yote iko kwa border all the schools, Baringo North kwa jumla, Baringo South kwa jumla, na hata ile ya Tiati tumesema ya kwamba hiyo mashule yote ichengwe na pesa ya serikali yetu. Kawali county mabaringo irindi jotelo county no mabaringo puyo kanga marte mokelo kwe gwenge mamonjo sebede county no gino mosekelo dok chien mar county no kane giloso kar chungod bura Matiate gi wacho ni kwe osebedo dweche mokalo county no. Commissioner machona ya Zaya Nakoru bende wacho ni en kinde makoro ganda mapokot orwak kwe ekindigi. Jaod bura mabaringo North Joseph Makilap koda Matiate William Kamket no musore kaginyiso kwe. Sisi ni ndugu moja, nyinyi tu hamjui, mnaweka jina yenu nyingine na sisi tunaweka yetu ngine. Lakini sisi ni kitu nini? Sasa unakuja kuua ndugu yako alafu hata ujui. Na unajua hata hii watu ya Kibetu hii ya Blue. Bibi ya Moi alitoka kwa hiyo family. Na mjui mlikuwa mmepata mtu ya Laitoriat kwenyu.
Alafu sasa bado bunduki. Hatutakubali kila wakati kuwa sisi ndio tunakuwa ile inaitwa denominator ya conflict. Pokot wanapiga Marakwet, Pokot wanapiga Tuken, Pokot wanapiga Lichamus, wanapiga Samburu. That is inatuharibia jina. Ni lazima tubadilike. Tumekuwa na shida kati ya Tiaty hapa na Baringo North, Tiaty hapa na Baringo South, Tiaty hapa na Elgeyo Marakwet. Lakini I'm happy today ya kwamba kwa muda ya miezi kadhaa tumekuwa na usalama. Na mimi nataka tuombeane sisi zote ya kwamba sisi ni jamii moja. Nya Ramogi jonga dana dia yue ma dundo kapo kadhi yue wasome utu uma urokane benta uchenga choni oneno Migago kaentire nyatike Kennedy Oloch choni Migago chupune yorno maler kaentire Mbakasi patch Elisha no mano mare chiemos wache midomo mingi mnakuturege wachima Elisha wachoni ugai marazimio podne lemo moro mara pinje maoko. Mary Rapondo wachoni neno Migago yorno makare kantire county ma Nairobi. Ramogi TV pondo an muriza dianga wode kam ngundo neno Ramogi TV malera odaka gima kwayo sirikal nikigie wacho mar loro kembe mag sukari nikech njore biro medore alwora go. Migago anamos enosanguka uda sembo kani bombo lulu. Ramogi TV ler kendo chopono yorno makare kawantire na mchumbi antire ngatmono ma wachonano neno Migago kaentire penya mare Uganda. Martin Juma mano Soft Life Ambassador kaentire dala mala kisama kone neno Migago yorno makare kaentire kachakod Charles o chuorba mantibe kagintire babadogo mano Martin obiambo would be soap Juma nakora mgojong wadhi yue kawa dogo topodo wan kodo weche maudhuro. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Tai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chininye, mama charusin, ako mama chagai ngwangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Tai, only on Viusasa. Twende chain. Pata boost ya 500% ukiekelea multibet yako on shabiki.com. Play and win big. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com. Thoth kembe magero ji ute, jobago romo gi jonyiepo, kata jogo madwa nyiewo ute, chiwo puonj, kata lero maling'ling kaka ng'ato nyalo oro kwayo mar yudo ot. Chak kungo ne deposit mar atamalo 10 madwarore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma oluongo nyingi. Ndikri ka idiyo *832# kata gwel mbui mar www.bomayangu.go.ke. Royal
Total Mabati Limited, wase yepo Kisumu City. Wan kod mabati marang'iny mare ni malo, otegno, nengone yot, kendo gore piny. Yud ber mag offers ma wan godo sani, mag gauge 30, kido mar profile, gi siling 388 kuom mita. Roman tile gi siling 621 kuom mita. Stone coated tiles madhi gi siling 725 kende kuom pis achiel. Kanyakla gi nengo mogore piny mar chumbe wi tado, kido mag light gauge steel trusses manegone sani waketo maromre koda bap tado mag timba mag gedo. Funde duto nyalo limo bede wa Mama Njit House mayudore Accra Street, apaya ma Paul Mboya Road. Gochie 072 638 mondo kelni nono maonge chudo kuom seche 72. Midhiero mang'eny ja alworo mine mapek, achiel kuomgi en ich madongo oko marufuku. Nonrono lero ni midhiero ni mako mine 3 e kinde mine 1,000 pacho ka. Ere gimomiyo nyathi nyalo dongo oko marufuku, to ere thieth ma mine nyalo yudo? Reipolo miyowa sigana bang' twak kod mine 2 moseyo nyithindo tok midhiero machal kamano, ka bende onywako duond laktar mar mine mapek. Pinyi ane rama no kakawe ka gimoro ahinya. Ena ni koro gimane chanda ahinya kana wuotho ne chuna ni nyaka mak pinyiya eka anyal wuotho. Oa e pinyiya odhi shoot nyaka to my shoulder blade. Rem ne medore kaka odiochieng' ne lokore. Omiyo Caroline Okundi nodonjo e mbui mondo okol lony e wi rem mane owinjo. Ke gimomiyo pacha noringo ni it might be an ectopic pregnancy. Kang'iyo taneno ka gik matima e gik mondike gino. Jaod Caroline kod osiepgi moro ma jachiw thieth ne ojiwe mondo ring omany thieth e osiptal. Duoko mar picha manogoye nofwenyo ni Caroline ne ogamo remo to nyathine dongo oko marufuku. Gima scan report nondiko ni mfuko mar nyuol cha nitie gimoro machalo pipi mochokore kanyo. To kamane kaka na gik ma otera e theater to remove the ectopic pregnancy. Laktar John Ongech lero ni mine matindo sani thoro kalo e midhiero mar iye madongo oko marufuku ka ipimo kod mine madongo. Kech katin, tube tin, koro dongo tayo omuocho tube. Koro kose muocho tube, koro esami winjo rem cha. To sama poro dongo kama tisni, to podi samoro rem nyalo bedo ni tin. To ing'eni mfuko ni bende sama ng'ama miyo tongo ose bedo fertilize ka, to mfuko ni bende ochako ikore ka orito ni tong mose bedo fertilize bro donge. Koro kama kotimore tinyanongo ni ng'ama miyo remo wuok. Koro remo mawuok ni nyalo paro ni koro period biro, to kara en remo mawuok manide rito tong mose bedo fertilize mondo dongo. Koro inyalo confuse iparo ni en mana miscarriage. Gik manyalo kele wanyalo wacho ni nitie tuoche moko ma joma miyo nyalo bedogo, kata ka ng'ama nosetim ni operation, kata ng'ama onyuol gi tube madiny. Kodiny to koro omiyo nyodono ok dong dhi mondo chopo donji mfuko mar nyathi. Inyanwang' ka sama ng'ama miyo ni kode pinyi irami, bundi irami, kata remo chwer. Ranyisi mamoko oriwo rem maluwo gok, ng'adruok mar muya kod buok. Ka in gi sign ma kamago, to onego bedni koro iringe osiptal mondo check ni to en ang'o matimore. Mine moko rem fwenyo midhiero no chon, ahinya to mago matiyo gi yedhe mag komo nyuol. Jochiw thieth bende samoro ok pi mine machopo irgi kod rem mag ich. Mildred Olande en achiel kuomgi. The first doctor gave me antibiotics for UTI. After the medication, the pain came back again. Olero ni rem nomedo mana sase nyaka ne olwar e lwet laktar mar adek mane ofwenyo ni ne ogamo remo kendo ne en e dwe mar adek. Yeah, it was 3 months and it was really risky. That's why when they just found out that I have the ectopic pregnancy, they took me straight away for surgery. Kamidhiero ni ojuko miyo mapek, inyalo thiedhe kod yath maduono tong' ma okwamo kamarach, kata inyalo yang'e. En tuo ma dwaro ni
inwang' resruok mapiyo, thieth mapiyo nikech onyalo lalo ngima ng'ama miyo. Kata obedo ni Caroline kod Mildred nokalo midhiero mar ting'o ich oko mar ofuko, gikwanore johawi bang' yudo nyithindo kata bang' midhiero machalo kamano. Of course, 9-10 months later we had our beautiful daughter. The baby came out a very fine baby. She was very beautiful and very outgoing. And she's now 4 years old. We are best of friends in the house. And it's because of what I went through to have her, you know. Nagamo remodi chiel ma nyuolo nyathi ma koro ja kawuono ja igni adek. Chutho ijiwo mine mondo omany thieth ma aruya e kinde ma giwinjo rem e alwora mar nyodo kata e ondinggi. Dendi ine ming'eyo moloyo ng'ata ng'ata. Kiwinjo ka gimoro ok ni kare kuomi, ber kidhi mondo daktari ong'i. Ng'eyo onge asara, but bedo ni kiano nyalo hinyi mang'eny. Ray Polo, Ramogi TV. Wayudo ni jores oganda ne odhi nyime gi reso jopiny aula mapek ma okwako piny China ahinya to e nyandwat mar pinyno ma ok tin ne ji 147 oseyudo midhiero moreo koda katho koda lal ka ji ma ok tin ne milion 1 bende imedo resi. Bombe mag Beijing koda Tianjin oseyudo midhiero mokalo e aula no. Jogo ma oseresi itero e kuonde ma onge kod aula.这羊昨晚羊狗猪都没好东西叫，谁先水上来？过来，水过来，过来！老头先抓住绳子！哎呦！这羊昨晚羊狗猪都没好东西叫，谁先水上来？过来！水过来！Jopith jamni mawuok Lerora kod Meri Laikipia North opoyo kanga mar keto kisima kaachiel kod skul mar dak manyasani ma gibiro bedo ka giterie nyithindgi ma somo. Chenrono ma osir kod riwruok ma ok mar piny owacho mar Daughters of Africa Foundation kaachiel kod Mercy International. Jokanyo mag riwruok okoni ma okang' ma gikawo mondo mi gisir somb nyithindo ma odakie gwengego mathoth ne wuotho kod jamni to weyo somo. Sani gi jopuonjre go biro yudo thuolo mar dak e skul kendo yudo chiemo kanyo ahinya to jopuonjre ma nyiri. Basi tungekuwa na kwa ajili unajua hii mradi tumelepewa. Watu kama wafukaji wamekuwa na shida mingi sana kuhusu elimu. Ni kwa sababu ya kuhamahama wakati wa kiangazi. Wanahama na watoto. Alafu hao watoto wanakuwa displaced, hakuna hata shule. Hiyo masomo miaka hata inapita, unakuta vijana wanapotelea kichaka. Wengine wanakuwa wezi. Hao ndio hao majambazi wanaiba ng'ombe, sio ati kwa sababu ya kupenda kwao. Kwa sababu ya hiyo kupoteza wakati hiyo katika hii harakati ya kukosa mahali pa kusoma. Na sasa leo tumekuja hapa kusaidia watu juu hii mahali ya Laikipia kuko na kiangazi mingi sana. Na watu wa Laikipia wanahitaji kusaidiwa. I'm a missionary with the Church of Christ, but I saw the need for the people, and so we've reached out to build a school. This will be the first starting, will be regular school, CBC. Hii mradi haswa inapoenda kuanza tumekubaliana naye 100% kwa ajili ukisikia mambo na pastoral communities kulingana na ile tabia yao ya kuhama from one place to another one, they tend to move with the children, and in the process actually the girls and the boys tend to break the circle of education. The other thing is the community you see within this area called Lorora now
In most cases, they travel more than 4 to 5 kilometers fishing for water. It will Lieto kwa kogwenge maga olegera itong mataita taveta kod Kajiado banga liech neo nego nyathi majigina dek kendo inyo mina nyathino jogwenga ne owuok oko kendo nego liech ariyo ka pieces mag KWS bende ne oduogo ma ocho nego liech machelo kendo yangore ni mine mag liech go bende ne osebedo ka hinyo gwenge makono. Kawadhi mbele oirani jopith gwenge maga kula mawe area Garbatula county ma Isiolo dok kit pith milongo ni Detha mayande itiyogodo gi jo dhod Borana. Jakom komiti mara Detha Abdukaril Salesa wacho ni chenro no biro konyogi e tayo kaka jopiny kwayo jamni kendo neno ni kata kinde oro bende jopith obedo kod lum. Gwenge mag Isiolo osebedo gi midhiero e kinde oro kendo sekele tho mar jamni mathoth kanyakla kod kelo lala ne jopith. So the reason for strengthening this committee is because of the deterioration of the old system, the traditional system of grazing ways, grazing management. So through DRIC project, they were able to reclaim the system, and now their area is well managed and the capacity of livestock is controlled. Saizi data tuna implement through tool known as PRM, Participatory Rangeland Management Model, ambayo huwa inakuanga na miguu minne ama tunaita 4 legs. Na hiyo mambo na legs ni Rangeland Management terminology. Na inakuanga na miguu minne ama legs. The first leg is governance, mambo kwa governance, mambo na data. The second leg is a Rangeland Management Unit. The third name is relation with the neighbors, and the fourth name is relation with government and customer institutions. Maana ya data inatunza nyasi na maji katika hii location. Wakati ya ukame tunaweka sehemu fulani, wakati ya kiangazi tunaweka sehemu fulani, wakati ya mvua tunaweka sehemu fulani. Machikni weche mag tuke jatugo Jill Rod nolone